Hai, ang'e wamiye Stephen thuolo. En bende jopiny owinjane duonde kapok abiro iri kaachiel kod Faith. Stephen Andele, ang'e ni isewinjo kaka twak chalo. Akia ni chako higa yo machalo nade. Chakore tarik 1 kawuono en chieng' tarik 16. To geno mane mar rawere nitiere godo e higani mar 2026 kaachiel kod kaka iwinjo kaka twak ringo, Stephen? Vero kamano chako higa maber. Aneno ka Nyasaye orita. Kendo bende asewinjo twak ma owetena nitiere. To geno ma kana wacho geno ma an go kod rowere ma bende wasebedo kwa tudorego e forums matindo tindo ma wasebedo en gima waneno nikech sani neno ka political alignments timore mang'eny. Koro wan gi geno ni sani kik mondo mi Gen Z obedane alert kik ti kodgi kaka osebedo ka josiasa tiyoga gi jomoko. Iyudo ni dhano nikech sama jasiasa tiyo kodi, lweny kowuok tek mondo mi jasiasa ohinyore, to in ibiro tho, ibiro posti gidene, ibiro timo gimoro amora, but bang' ndalo mathin wicho wil kodi. Koro mano e gima waneno ni owinjo wanyisa ne jogi ni waonge siasa manyachon. Then about Nyota Fund ma bende awinjo kiwuoye, an taneno ni en gima nyalo konyo kendo en gima ber, to nyalo konyo mana ng'ama osechako business ne moro. Nikech ng'ato kumiyi 22,000 ni dwa chako go biashara, tumiya paro no thin. Nikech iyudo ka nitiere gik moko mang'eny ma winjo, kata ibed mana ni for example ida yawo kinyozi. To kinyozi ni nyaka idwar machines, nyaka ichul rent, irwak stima. Koro iyudo ka pesa ni ok onyal konyi kaka ng'ama chako from the ground. Lakini ng'ama osebedo gi biashara ne moro matin, to madwaro mana gima booste, to nyalo konyo. Koro en gima ber to mana ne ng'ama osechako biashara ne moro. But ng'ama pod chako, ma pod koka dwa chako, tidhiro ka pesa ni ok nyal rome. Mana kaka sama nokel 500, niyudo ka 500 ni ok nyal romo ji mathoth. Joma nokawe nodhi otiatia kode e yore moko manono. Koro en mana gima ber ni koponi sirikal nyalo keto time e wach Nyota Fund, to ka gi roll out the next phase, to ginyalo increase this amount mondo kony jok moko bende dwa chako from the scratch. Kech iyudo kata ka thoth jok mane jatend piny ni wuoyo go nyoro sama ne gin Ukambani, gin jok miyudo ka nigi biashara gi mosechako. Iyudo ka ng'ato osechako saloon, ng'ato osechako kinyozi, ng'ato osechako biashara. Koro iyudo ka tek mondo mi yud joma ne nigi koka nigi that idea in their mind mar chako. Koro mano e gima nyalo wacho about Nyota Fund.